weche mag ratiro. Kanyakla mar riwruoge makedo ne ratiro Jofwambo koro dwaro mondo migawo mar arita oket chutho kod jonjore masani onore pacho ka masani bende otuk kendo geto nyaka Jofwambo mantie tijegi. Kagiloso kod Jofwambo kotelnegi kod jagoro maduong' mar Kenya Union of Journalists Eric Oduor, jotelogo dwaro ni mondo duol ma ochung'ne rango tije obila e POA kod jokanyo duto oru nonro ewi monj mar jafwambo Catherine Kariuki manotimore ng'anyo ma 2024 ka jofwambo duto mosedo hinyruok kod lal e ng'anyo ijiwo mondo or kwayo mar chudo. Simfros Kinda nigi ler. Kata bedo ni jofwambo hinyo kolo richo manie kind oganda mopogore, chal mar ngimagi e kinde tich ok osebedo mayot kaluwore kod achiedh nade matara mahinyo jukogi e kinde maginie tich ka ywak maggi siko gore it modino. Kanyakla mar riwruoge makedo ne ratich jofwambo koro koni ngima jofwambo ni kama rach e kinde ma kwan jonjore medo jimbore e pacho ka migawo mar arita dwaro mondo ket chutho kod grube ma kamago motelo ne yiero maduong'. We have seen journalists being targeted by these goons who have taken over political events. Where are the police? Police must act now to protect our beloved country from sliding into anarchy. We strongly call out security apparatus for their catastrophic failure to protect citizens and the media professionals. Kotele ko jagoro maduong' mar riwruog Jofwambo Kenya Union of Journalists Eric Oduor, mabeden patron mar Jofwambo Welfare Group, gidwaro mondo obila okaw ting' kendo chiw ratiro ne jafwambo Catherine Kariuki mano monje ng'anyo mar Gen Z manotimre dwe mar 7 higa mar 2024 e boma ma Nakuru. The brutal torture and murder of Meru blogger Daniel Muthiani, aka Sniper, remains a glaring stain on our justice system. Similarly, we demand justice for colleagues like Catherine Wanjeri Kariuki, who was shot by police while in full identifiable press gear covering protests in Nakuru. While we see other victims of protests being compensated by the state, journalists who suffered life-altering injuries in the line of duty have been completely ignored. Jokendera tirogi bende oyuago chal mar ngima ma jofwambo e kinde magiketo ngimagi akirikiki kamoko kuomgi onge kata okumba mar thieth. We do not have to engage in fundraising for media professionals who are actually employed. So we are seeking and we are appealing to media owners to ensure that they implement basic policies that safeguard the well-being of their employees. Policies around occupational safety and health, policies around mental health, policies around sexual harassment, policies that also safeguard their employees as they navigate the digital platform. General wages should go up by what is that 12%? Yes, 12%. So we are also urging the media owners to ensure that even journalists also benefit from coming from the government, so that journalists' salaries should also go by at least 12%, so that it should not just be a selective application of justice, like I said. Riwruok mar pinje mar Afrika ma Ugwe bende jiwo mondo nya thuolo mar fwambo e pinjegi kendo kum pinje matamo ute fwambo tie yor thuolo ma ok odonjruok gi tijegi. We stand in solidarity with our East African colleagues who are enduring severe oppression from the recent military-backed siege and closure of the Nation Media Group outlets in Uganda, to the heavy-handed media gags and internet blackouts enforced during the recent elections in Tanzania. The Kenya Media Sector Working Group refuses to watch silently as the Fourth Estate is dismantled. Simfros Kinda, Ramogi TV.